Jagoro mongere migao mar Labour Shadrack Madimi ochiwo siem ne jogo mosebedo kadhi manyo tije pinje maoko e yore mibadhi kaeto bang'e ywago kony ka ngimagi obedo matek. Jalno mane oloso Mombasa koni kwan maduong' mag jogo maywago sir bang' kwame pinje maoko gin ma samoro iwuondo gi agents maoko puodhi ma bang'e to jwang'ogi e pinjego. To chutho Saudi Arabia olero ni piny owacho dhi nyime kod keto chike mowinjore ma konyo jopiny yudo tije e pinje maoko. Komachielo bende okoni sane gitimo nonro matut mag kembe matero ji e pinje maoko bang' yango ni moko kuomgi ok opuodhi. Should here in Kenya before you travel abroad. Those who are cheating you that you can travel on a tourist visa and then when you get there it will be converted are the ones who are engaged in human trafficking. And that is the reason why the rights of Kenyans are being trampled upon abroad. We have been very clear that for you to know that a job is genuine, it has to be uploaded on the National Employment Authority website. You're also aware that we have reduced the private recruitment agencies from 1,200 to about 600. We continuously vet them so that whenever a Kenyan raises an issue concerning a certain PRA and it is found to be wanting, it is found to have contravened the regulations that we have put in place, we proscribe them. We remove them from our list.